Nyakor mgajwang dakika en 35 tok sa pagario mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayo chenro ni nyinga Sharon Ongao. Mana ka pile waneno gazede ariyo, The Standard kanyakla koda Daily Nation. Nasenyisi thor weche mabendo mipek gazede okinyi makawuono ponono no kia wang jowi mari achaka nuo. Thor wach momipek mane nyim gazet mar The Standard okinyi makawuono tenre kod wach mabende no landi odiochieng' manyoro kod ogai mano mar Azimio Raila Odinga ka bende koro wacho ni gisani odwaro loko tanga kendo onyiso lek mare mano mar dwaro mar bedo jakom mar duola mar riwruog Africa AU. Kopogre gi mano, The Gazette mano mar Daily Nation gin koro gindiko thor wach margi mano power struggle rocks counties, ywaruok mar telo mabende osebedo ka neno e kind governors gi jotelo mamoko e counties magi. Koka mano kan kenda okinyi makawuono antiere gi nyadende mong'ere kaka Charity Kilei. Charity Kilei ng'ini mokeno kang' mokwongo mabendo abedo kodi. Akeni pok inyiso kaka ni inyakanye. Anyamalo. Inyamalo. Lakini mamwato Nyamigori. Ero kama na inya. Koro machiegni ma en nonro mar gazet. Okinyi makawuono kaka jafwambo. Ineno ka gazet mane manyalo usore kaluwore gi thoro wach momipek. Aneno ka The Standard nyalo usre kabisa nikech ing'eni kiketo picha baba kata Raila Odinga maduong' to wan kaka oganda ma nyikwa Ramogi wabro ringo wanyiew gazet no. Ang'eni me gazet manyalo usore kaluwore kod wang'wa mano mar jofwambo. Nikech wach osebedo mana ka wachre ni dibed no gai mar Azimio nitiere lap dhoge kaka ndong' ne lemo moro. Koro odiochieng' manyoro Raila Odinga nolando ayanga ni entiere kod gombo mano mar bedo jakom mano mar riwruog African Union. Koro kamano hapa ni wachak gazet mar The Standard nikech mane thor wach mabende omi pek kanya. Ang'eni thor weche bende opogore. Kata kamano kwachako gi gazet mano mar The Standard. Wang'eni odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo manene jatend piny mano mar Nigeria Olusegun Obasanjo mabende owacho ni oriwo Raila lwedo kaluwore kod dwaro mare. Wachni to wach matek kabisa nikech ing'eni naneno ka jal moro wacho ni Raila no wacho nodong' gi risasi achiel. To koro risasi ni odwa wenego ng'a. To wame mane wach mwapenjo. Iparo ndalo ma after election bang' yiero Raila noluongo ng'anyo ma jo Kenya nwawuok kendo mwang'anyo matek to kendo chako konwa ni wawe ng'anyo to kendo nwaweyo. To giwacho ni gidhi gibedo piny giwuoyo gibro duogo ne jo Kenya ne oganda jo Kenya gikonwa ni giamua nang'o. To koro wacho ni koro dhi AU ni to pok okonowa ni ne giwacho nang'o. Pod warito ni garama mar maisha odog piny. Gigo pok okonowa lakini owacho no dhi koro kik owewa ka nyithi kiye oparwa kata ka en e tich mar AU kanyo. Nano kama gin moko kumparo mopogore mabende jofwambo magwa na kawo e pach jopiny. Kata kamano odiochieng' manyoro nowacho kanyo ni ose consult widely, osesomo paro gi jotelo mopogore ne pok mar lemo makamano mabende nwang'e ni sani kapo nono ni brobed ka yiero brobedo kochako tich makamano e higa mar 2025 mano Januari higa mar 2025. Kata kamano mano koro nyiso ni lwasi mar siasa mare biro bedo kachalo nade nikech ka koro isebedo jakom mano mar riwruog Africa Union nyiso ni nitiere kaka okenge mag siasa ahinya ma pachoka obro bedo kowerego. To kata kamano nowacho no bro weyo. Ing'eni koketo wach ni thenge to wabro bedo nang'o nikech nitiere gik mosebedo ko ofight ne jo Kenya mondo wayud gigi. To koro odhi kapok otieko gik manowacho. Okuongo tieknwa gigi mondo odhiyo nikech kowegi to owewa nus. Owewa kwa hang'. Mani bro bedo kisomo nyakor mgajwang' e ite mar 4 gi mano mar 5. Bende winj kanyo paro mabende ochiw gi moko kuom jotelo mani ite mar 5 mano mar The Standard mawuok e kweth mano mar Azimio. Naneno kanyo kan wach mabende no wach kanyo kod Jeremiah Kioni jel mabende nitiere duond bura mano mar Jubilee. Owacho ni manen paro mano mar Raila kata dwaro mare moken ni koro odhi gi dwaro mano mar chama. Owacho ni it's Raila's personal decision to join AU. Mano wach mabende no wach kanyo gi Jeremiah Kioni. Ng'eni wach makama Charity nyalo kelo kata mana awach ni yom mas siasa koso nyalo bedo nang'o nikech kijo kata mana kaka jotelo loso jotelo neno ga ni Raila osebedo ka dhiro moko kuom okenge mag siasa neno kata mana ka jopiny wacho ni to koro risasi achiel manodong' kani nyiswa ni kedonwa dhi bedo nang'o. Ka gima jopiny osekuluor. Waseluor nikech ing'eni machalo kaka handshake. Ing'eni handshake kotimoro te nyiso ni Raila mano handshake kind handshake kind Raila gi Ruto. Doni joga jato wacho ni pok oloso gi jatend piny nikech ing'eni jatend piny bende manyaka dhir bende dwaro makamano. Inyaparo ni nitiere gimoro mane giwacho ni ne giluonge ni bipartisan approach. Ndalo mane gidhi bedo piny ni giwuoyo. To ne giwuoyo to gikonwa ni ne giwacho ang'o.
to koro nyicha wawinjo ka Raila kendo wacha IBC mage gik mowacho to okokonwa ni ne giyie nang'o to koro sani koro wawinjo ni nitiere tich mar AU to kendo ni winjo ka serikal wacho niya Mudavadi nowacho ni gine magi fronte mondo oyud tijni to en to kwero ni oken lakini to wan waweni ena gik ma ji wacha en wach miwacha wacha lakini dongo wuok mowacho niya tijni odware koro samoro gini en mana handshake kone mok konwago nikech gin mana weche mosebedo kata mana ka wachre kata kamano koro dicho manyoro noyango ni entiere kod lek kata mana dwaro mano makamano ang'eno oganda ma pacho kendi bende biro bedo kupenjoro ni ting' mare kapo nono noyiere biro bedango ting' mare ng'eny nikech en jacha chenro maduong' mano mar duol mar riwruog Africa AU bende biro bedo kotayo kuku mano mar tend AU kendo neno ni omenda otiyo makare e kind mamoko ang'eno biro chiel kachiel jomoko bende neno ka koro ywak kama tambre gi nono Jackie Nyarumudi owacho ni anto pod aywak ng'ano ma bende biro bedo ka kedo ne jo Kenya nitiere Fredrick Onyango ma bende wacho ni baba ni kare chike chako los gi malo kendo ng'iyo ni baba dhi temo matek ka en malo kuro mar mondo mi gilos chike ma bende biro miyo jopiny kata mana mago mawuok e Afrika oyud ratiro margi e yo makare ng'eni gin paro mopogore opogore ma bende pod oganda medo somo waneno mana kwayo ne hawi maber kopogore gi mano Charity weche mopogore opogore bende omi pek piny kendi nitiere achiel kuom okil Kamaloka e pachoka ma bende osebedo ka tiyo e pachoka kuom thuolo malach nosebedo kotiyo e pachoka endi higni mokalo chakre higa mar 1987 nyaka higa mar 1993 mago higni 14 nyinge iluongo kanyo ni Akilano Akiwomi kata kamano no ng'elo rengo jumani kendo en jalnero ma bende ibiro bed ka iparo kako okil ma bende nosebedo ka kedo ne oganda ma pacho kendi kotenre kod akwede mago mag dhudi ka yudo thuolo wanisome e ite mano mar 12 kodhi nyime mapiyo Charity ite mano mar 3 jumani kende nwanene ni juma mar hera Valentines ntiere godo pod wamedo mana lando kwe gi hera e kind oganda e ite mar 3 dibed ni yudo maua mane yuda ngini beche na tek mano kaluwore kod pek mar ngima tiwacho ni maua mag rose flower bende kind thuolo mabiro ginyalo bedo manok nikech lokruok mar chal mar kor lwasi wach mar climate change ni to osebedo ka gima chando piny to Kenya wasehinyre ahinya ne wachni to koro kinyalo paro COP28 mane ji ogudre kanyo to ne giwuoyo to ne gikawo pesa gitengo ne pur to owinjo koro kaka jo Kenya wamany innovative ways ma wanyalo tiyo godo mondo gik makamagi kik bed extinct nikech imagine ka koro Sharon next year maua ikelo ni mana maua moro motaro moro mar duka moro magalagala neno ko bibedo wach maber mane ka kentiere kanya korom gi jwang lokruok mar chal mar kor lwasi bende kela chedna de mopogore opogore ne maua bende osechopo kanyo iwacho kanyo ni roses under threat as changing climate wields this symbol of love ite mar 2 wang'eni jatugo mar auma ma pacho kaindi ma bende osebedo ka rengo ng'we kinda ma bende notho e masira mar apaya Kelvin Kitum e kinde ma bende chano kopo mar mogik chieng' tarik 24 mano mar dweni bende haneno ka gazeti mar The Standard omenyo athletes kata mna jong'we magwa how safe are they nikech gisebedo ka giringa peini mamoko bende osebedo kata mna kituomo gi kuom ranyisi kidhi e gwenge mago mag Hoho mar Okak mago Rift Valley counties moriwo Elgeyo Marakwet Uasin Gishu Nandi Baringo Nakuru kanyakla kod Bomet karamna sani biro bedo kiyudo karamna athletes jong'wech ringo ka bende gitiegre koro penjo ni how safe arawa Kenyan athletes nikech karamna kinde mosekalo waseneno moko kuom gikoseyudo nyaka masira wach jitho e apaya to ken athletes kende nikech jo Kenya mang'eny osetho e ndaragi koro en mana ni nikech ing'eni king'eri to wachni imenyo ahinya koro serikal owinjo ket okang' maber ma jo Kenya te nyalo neno ni maisha gi okene hatari nikech ji osetho mang'eny nyithindo osetho jomoko lose families gi mang'eny kabisa to wachni nikech jong'wech adi mosegwe gi gari ka giringo ka gipiem ok ging'eny neno to ma en mana ni ng'ato ne nitiere gari to ing'eni iwacho ni accident ok inyal avoid samoro to winjo yore kata apaya mo inyal kete bumps manyalo konyo owinjo serikal
kawo kama kamano. Ojo sirikal okawo okang' ma kamano ne jong'wech, ok mana jong'wech kende, ka neno kata mana nonro Nyakwar Mgejwang ma bende nochiw kod duol mano mar NTSA. Giwacho ni chakruok mar higani nyaka sani ji maromo 3,669 oselalo ngimagi. Koro wabedo motang' kwantiere apaya, bed ni inja wuoth kata in jalnero ma bende riembo. Wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende dhi mapiyo piyo. Ma en wach momi pek e gazet mar The Standard. Wago mos nikech pod waonge e-newspaper mabiro ne achiel kachiel mane wang' jowi mari. Wadhi ne ite mar auchiel. E ite mar auchiel kanyo iwacho ni piny owacho mapacho kaendi kokalo e migawo mochung' ne weche mag arita bende neno kanyo kochuogo sub counties 16 manyien. Kopogore gi mano bende naneno ka locations bende omedi e counties mopogore opogore kanyakla kod sub locations. Kata kamano wach ma kama bende naparo ni nakele weche manyien okinyi ma kawuono ka jotelo mamoko bende oseloso kaluwore kod locations ma bende omedi. Medo locations to krach nikech ng'eni sama omed locations to nyiso ni kata jowere bo yudo tich mang'eny to nyiso kata ni kata osiptende ibro ger kuonde makamagi. Koro komedi to mano ber nikech koro services mag serikal biro ne jo Kenya machiegni mano ok gima rach. Kan kwang'iyo kata mana gwenge magwa makalu Nyakwar Mgejwang nitiere moko kuom locations ma bende nomedi. Ang'eni sigana makama nokelnwa kod jafwambo marwa George Bati. Kaunti ma Homa Bay ema noyudo sub counties mang'eny, notelo ne sub counties mang'eny e gwenge mag Nyanza. Bondo mantiere kaunti ma Siaya nayudo kanyo kana giyudo usigu sub county. Homa Bay, gwenge mag Suba na gin kanyo gi Sindo, Sena, Magunga, Rachuonyo bende noyudo kanyo Rachuonyo West. Kata kamano nitiere moko kuom jod bura ma bende noloso kod TV mar Ramogi. Karoli Omondi mano jod bura ma Suba South ni winjo kanyo ka bende wacho ni mano en okang' maber nikech bende gisebedo ka gigombo mar mondo mi Suba obed county. Bende okang' ma kamano nyalo timore. Ang'eni Suba bende nomedne gi sub counties. Penjo en ni bende inyalo pog makoro Suba lokre kata mana county. Kik wapogi gi be ahinya nikech kwapogo gi ng'eni pesa kopogi to nyiso ni kendo pesa tax wabro chulo mang'eny kaka jokenya kaka oganda mar jokenya nikech mar chulo jotich. Koro pogo to ber lakini wapog gi ratiba maber. Kik wapoga poga ni koro en tama ma koro wadwaro ni ng'ani oseneno wacho ni koro dwa bedo MP kamoro kata dwa bedo MCA kamoro. Hapana, wang'iye gi ratiro maber mondo kik wahinyre kaka jokenya nikech wan ma pod wabro chulo jogi. Ang'eni nitiere jotelo mamor kaluwore kod iwacho ni divisions, locations gi sub counties manyien ma bende noketi. Moko kuom gi tok mor gi wach makamano. Kuom ranyisi neno kanyo jod bura mano ma Alego Usonga Samuel Atandi ka noloso kode kaka TV mar Ramogi nowacho ni ok omor nikech nang'o miyo ni Alego Usonga ka bende en achiel kuom iwacho ni sub counties madongo e pacho ka ahinya e county ma Siaya nokopog gi kata mana nyadiriyo giyude kata mana sub counties 2. Kaka mana ang'eni ma en wach ma bende pod oganda nyalo goye mbaka. E ite mar auchiel kanyo kik wiwa wil gi wach mar dola gi siling. Nyoro mbui mar Twitter oganda ma pacho ka na tweet. Ang'o matimore? Nyocha ka waneno ka siling na nyap ni nyiewe nengo mar siling 160. Nyoro wacho ni Thursday kane ng'iyo CBK data nonro mar CBK noyango ni dola noseluar nyaka siling 153. Aneno ka oganda jo Kenya opango line ma boro mera ji dwa loko dola. Gidwaro giluor kendo. Ni nyalo gore piny kabisa. En mana luoro modonjo modonjo ne jo Kenya. Iparo no idho mochopo 162. To mano nyiso ni pesa no shilling ne koro ne nyap kabisa. Koro kane giwinjo ni olwar matin to ji oringo gidwa loko dola. Chalo mana kaka mane jodhi scan wenge gi chande ni imiyo gi pesa mar ni chakiani be nobiro. Akia nani no kodhi ang'ong'o wang'a kanyo. Jok manong'ong'o wang'i samoro nyalo somonwa paro kata mana kodhi nyime kata mana gi twak makama. Kata kamano warito neno kata mana ni siling biro bedo katimo nade nikech wang'eni ka dola nyap. Kata mana ka wacho ni ka siling ma pacho ka nyap. Nyiso ni oganda ma pacho ka watiyo kod omenda mathoth mano mar chulo gope ma bende wantiere godo. Wang'eni wantiere gi gope motenore kod Eurobond gi mamoko. Kopogore gi mano dola bende koidho to siling ma pacho ko bedo manyap. Wan kaka oganda bende watiyo gi omenda mathoth nikech wang'eyo kaka weche makama doja ringo. Wabro bedo kwang'i anena ka bende dibed ni nitiere geno. Ni neno kram na ka jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka nitiere gwenge mag Masawa. Be no kwayo yawa mantiere gi dola mondo tir. Ing'eni market to tie sama obro idho bedo ma malo to nitie sama obro bedo manyap. Koro kik waluor ahinya bende. Magi gik ma samoro jomoko wacho ni serikal nyalo create scarcity mondo jous gi piyo. Koro wati gi ratiro maber. Kik iringa ka ok itimo
research maber. Ang'eni seto na nitiere jok manigi dola bende mosebedo ka kano dola margi ka bende gigeno ni dola samoro nyalo hidho makal kata 160 osebedo ka kano mar ng'eni loke to yot. Jok ma koro nigi dola ng'eni gin to giwinjo wega nikech ang'eni nitiere jok ma bende ojabedi kata mana kichulo gi dola. Gin giwinjo wega sama dola iwacho ni teko mare idho siling ka teko mare dok chien gin giwinjo maber. Ang'eno dong gi dakika 10 kapok watieko nonro mar gazeti. Mita nitiere wach moro manomako wang'i mane gazeti mar The Standard. Ang'eni weche motenore kod kapod ing'e wach mabende nomako wang'i nyaka romge jong weche motenore kod ohala. Ibiro bedo kisomo ka bende ndeke ma pacho ka mano Kenya Airways bende giwacho ni gibiro bedo kendo ka gichako wuodhe maggi kadhi e boma ma Mogadishu mantiere e piny mano mar Somalia. Wach momako wang'i Charity kanyo di. An mochinglo ma Standard ni ema kawuono mora. Ineno kaka machalo mana Raila Odinga. Ineno koting'o kom. To kineno kanyo ndi kanyo ni a bird in hand is worth two in the State House. Koro wacho ni kom ni to boro kao kom 2027 odhigo oweyo mabor. Koro guok moro bende luwe, guok modi adia wang'e. Guok moro bende luwe nikech ma nyiso ni baba kokao kom ni to wach siasa obro keto thenge matin. Koro omako kom oringo ga Kenya koro mga jwang konono ni nitiere gi gazet mar The Standard wa mos ni okwanyal kelo ni machinglo makama achiel kachiel nitiere ite mano mar 14. Kenya nyalo ting'o ni go mondi nene koso nang'o. Wana tema nena aken nyalo neno machinglo no e yo machalo nade samoro kintiere gi gazet mar The Standard e ite mar 14 ibro bedo kisomo nwa paro kapok odhi e ite machielo mano mar gazet mar Daily Nation par nudo chima kawuono be naneno ka weche mag dusruok nitiere gazet mano mar The Standard e ite maiye ibro bedo kiyudo The Pulse weche mag tuke bende nitiere kanyo wacho ni Man United had the most expensive team in 2023. Johera mag Manu gi johera mag tuke enang'o matimore kanyo ibibed ka isomo. Charity mapiyo piyo wadhi gazet machielo mano mar Daily Nation. Daily Nation to koro thoro wach mare opogore gin mana weche motenore kod siasa to pod koro magi koro iwacho ni mag counties. Ywarruok mosebedo e kind jotelo mago governors e counties mopogore opogore gi jotelo. Maendi ywarruok mabende iwacho ni osebedo mano kaluwore koda pogruok mar paro ma bende gintiere gode telo. Aparo ni samoro winjo wawe governors wagi otitich nikech ka ing'eni Kenya ok wayue oganda mar Kenya ok wayue watieko ga mana siasa ni to wachake waluongo ni watanga tanga koro owinjo oket chenro maber ma tie counties nikech wawach ni karo Simbarati udhao pile pile ji gore nyaka ji mako nyaka dhong ok en gima ber kata ne nyithindo ma neno ka wacho ni ma e leaders wa magi jok man wayiero ok en gima ber kabisa koro winjo omi jo governors gi thuolo gi tim tijgi especially ka ng'ato ok okwel ena siasa moko ma witch hunt miluongo ni witch hunt ok en gima ber wawe jogi otitijegi nikech ramna higa mokalo buo higa achiel kende governors kana nitiere tele ineno kata mana ka counties mamoko pogruok mar paro osewuok kanyo ka bende moko kuom gidwaro thich tich inyalo kata mana paro Kawira Mwangaza governor mane county ma Meru achiedh nade ma bende osebedo godo tan mana ywarruok makone kod kocha kok gi MCAs to ni senator kok en senator to gin jolup governors kuom ranyisi nitiere gwenge iwacho ni gwenge moheo 20 Charity wang'eni wantiere gi gwenge 47 e pachuka koro wacho ni 20 counties iwacho ni numbers margo governors magi osebedo gi achiedh nade makone kod kocha moko kuom counties makamago nyakoromge jwang omenyi pogruok moko mag paro bende biro kotenre koda mano ikruok ni yiero mano mar higa mar 2027. Aya kwaneno kuom ranyisi county ma Kisii ineno kanyo governor mano Simba Arati osebedo gi pogruok mar paro gi jalupne bende waseng'eyo pogruok mar paro mosebedo gi Silvanus Osoro mano jood bura ma South Mugirango. Meru bende wachne iwang'eyo kanyo neno kanyo Kawira Mwangaza gi senator mare Kathuri Murungi Joseph Lenku governor mane county ma Kajiado gi State House Comptroller mungere kaka Kato Olemitito mamoko mabende dinyis nyakoromge jwangin mage ntiere ka Sakaja gi Sifuna Johnson Sakaja gi Sifuna ananeno ni ya Sharon jogi owinjo ket chenro maber siasa to ber lakini sama ng'ato yieri kaka jalupe nyiso ni oamini nyiso ni ong'eyi to koro ka chopo ka koro idwaro thago wadu ma koro ok oyue ok en gima ber owinjo ket chenro ondik chenro katiba kaka governor gi jalupne gi kaka senator owinjo gi tijgi ineno kaka counties ma onge ywaruok kaka Homa Bay County ineno kaka gitiyo tich maber counties ma onge ywaruok ji tiyo maber to counties mantie ywaruok gin chien kabisa koro ywaruok gi owinjo wawe nikech oganda ema hinyore sama udhao pile ka pile oganda hinyore nyiso ni onge
gerruok matimore counties go nikech en mana dhao. Kopogore gi mano, counties magwa makaluo bende onwang'e pogruok mar paro ma bende nantiere kind gavana mano James Orengo gi Daktari William Oduol bende nokomeny kanyo. Nitiere Machakos, Wavinya Ndeti gi jaod bura Mama Voko. Koro kok en senator to en jaod bura. Kok en jaod bura to en ywaruok mar gavana samoro karamna gi jolupne. Ka yudo thuolo nyakoro Mgejwang' ite mar 7 omeny kanyo sigana mano mar ywaruok mag governors gi jotelo mopogore opogore e counties ma bende gintiere. Wacho ni counties madirom 20 gintiere kod ywaruok, governors e counties 20 gintiere kod ywaruok gi jod bura, gintiere gi ywaruok gi jotelo mago mopogore opogore. Uasin Gishu bende kik wi wawil godo, Jonathan B, governor bende osebedo ka yware kanyo gi Jackson Mandago. Kodhi mapiyo piyo, nitiere weche motenre kod iwacho ni human interest stories. E ite mar 3 wang'e ni piny Kenya ka nwasebedo gi nyadendi moro mane yudo Guinness Book of Records kaluwore kod tedo. Ang'e ni higa mokalo to nokawe gi nyadendi moro mantiere piny Nigeria. Higani nitiere iwacho ni japuonj moro mosebedo ka puonjo science nyinge Rostata. Ing'eno dwaro ni oklok Guinness record kuom puonjo science somo kuom thuolo mar seche 50. Mano gima ber. Kwanza oberna kabisa nikech nyadendi ema time. Ing'eni e Kenya ka waseng'ega ni subjects kaka STEM sciences joma chuo ema timo kata joma chuo ema timo. Lakini ka nyadendi ema timo to en gi goal makamano. En gima ber kabisa. Kwanza owinjo menye kabisa wane aneni obro timo adier gini ber kabisa. Nikech nosechake chieng' tarik 14 ma bende nwang'e ni chieng' Valentine. Koro ing'eni midhiero bedo ne jok ma koro bedo jopuonjre ma koro bedo kipuonjo gi science. Nikech uwuol matamre gi nono. Nikech japuonj to temo matek kar nyalo mare mano mar chopo seche 30 to osebedo kotime. Iwacho ni cameras nitiere on o streame kata mnodhi achiel kachiel e mbui mago moriwo YouTube gi Facebook. Iwacho ni chieng' tarik 14 owacho ni nosechopo kanyo iwacho ni seche 30 dakika 12 gi nyirni 53. We warita nena wawinja naka pende obo clock 50 ni koso oyo mano mar yudo Guinness World Records. Nyithinde mabro ng'eng'e class lakini to we otem. Onge gima rach, we otem wabro neno. Puoche gi pak kata mna chopo seche 30 ma bende notemo no bende ni thuolo malach nikech ichung' ipuonjo science to parni ma en chenro ma bende dhi achiel kachiel ne jogo eko ng'e science samoro nyalo kata mana winjo bende gik miwacho po nono ni gin miriambo koso oyo to ng'ato bende ok nyal chung' seche go duto te. Acha ni puoche gi pak kuom kata mna atema ageta makamano. E ite mar 2 be nyakoro Mgejwang' geno mara kano nyuoli kinde manonyuola gi mamoko geno mara ne uso somo buge ma bende nobedo published. Iwacho ni nogo chapa gi Jomo Kenyatta Foundation JKF. Koro iwacho ni end of an era as publishing. Iwacho ni kambi mosebedo ka go chapa mag buge makamago koro biro bedo ka focus on weche mamoko. Iwacho ni mag chiwo scholarships. Magi gin moko kuom buge nyakoro Mgejwang' ma JKF Jomo Kenyatta Foundation mana kwa nyalo ng'iye malo nyakoro Mgejwang' Jomo Kenyatta Foundation moko kuom buge ma bende gisebedo ka gigo chapa. Charity ni paro mane koso magi pok nitiyo? Asetiyogo kadogo ni nasome kadogo at school kata primary mathematics ni donga atiyo kode. Buge gi achalo mana somo gite. Ginte apare teso ganda okadho e buge mogo chapa gi JKF gi. Wasoma lakini en gima lit kabisa. Ka koro magi gik manwang'eyo nyithindwa ok bi neno gima kama. To an gima da penje ni end of an era ni mina ng'owa giwacho ni koro giloko ka bedo basari scholarship giwego chapa koro buge don gisebedo ka gigo chapa. Ng'eni gisebedo ka gigo chapa chakre higa mar 1966. Yes, to koro ka giwe kama jotich ma giweyo gidhi kanye? Mane penjo mane? Mane gima winjo wapenjre nikech weyo tok rach. Inyalo wacho ni o maintaining tech lakini sama iweyo jogi nyiso ni familias mang'eny koro dhi nindo kech. Nitie joma koro dhi koso tich nikech koro mashinde go dhi bedo obsolete onge gima idhi tim kodgi. Koro serikal owinjo para nena maber sama giwacho ni gidwaro either keto organization moko bedo privatized kata giweyo tich. Nikech mano bro medo hinyo oganda mar jo Kenya. Aparo ni giloko tanga nikech chakre higa mar 1966 nyaka sani ka bende gisebedo ka gigo chapa. Charity iwacho ni higni gin 58. Iwacho ni change sometimes is sweet and the change is also good. Donge nikech thothwa wasebedo kwasomo buge makamagi. Ing'eni wadongi achiel kende kel bie madong ka timo publishing ne gige serikal kende to wan gi sikunde
Kenya ka. Ang'e ni nitiere kembe mag ji giwegi mabedo osebedo ka go chapa mago mag buge marwa mar sirikal ema wadwaro. Kata kamano sani koro JKF mano Jomo Kenyatta Foundation oselando ni koro gin gibiro bedo ka giwego chapa mago mag buge. An buk mabende pod mora mabende pod anyalo paro gin primary mathematics. Kine klas 3 ineno kanyo ka ng'ato onyono 2 dhi 3. Kidhi klas 8 ineno ka ng'ato onyono 7 tiende ma piny ni 7 ma moro nitiere 8. Nyalo kata mna paro read with us. Aparo ni gin weche mabende pod kelonwa mor kaka nyithindo mabende nosomo buge maket kod magi. Wanyalo paro kinde. Neno Mary Gang'o. Igni bose kadho. Aya, koro wadhi ne mbele mana mapiyo piyo. E ite mar 6 nyakoro mgajwang kwadhi mana mapiyo piyo mar mondo mi wami kuku mar weche mantiere nundu mar gazet. Wang'en jatend piny osebedo ka timo limbe mare e gwenge mag Masawa. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 3 ka bende jatend piny biro bedo e gwenge mag Masawa. Odiochieng' manyoro ne nitiere kaunti mano ma Murang'a kanyakla kod kaunti ma Nyeri. Kata kamano jalupne bende osebedo ka seyo jotelo mosebedo kod pogruok mar paro. Wang'e weche mag kingpin mosebedo e gwenge mago mag Masawa. Jomoko dwaro mar mondo bi Gachagua mabed kingpin margi. Jomoko dwaro Ndindi Nyoro. Ite mar 6 kanyo e kinde mabende jatend piny Kenya na timo limbe mano mar gwenge mag Masawa. Jalup jatend piny bende koro na soko moko kuom wang' jotelo mosebedo ka se Charity. Anyalo paro iluongo ni serikal mokalo. Ndalo mane Uhuru siemo wang' jalupe kakone ni otanga ahinya. To koro sani koro en kare, en ma koro kwero ji ni ji tanga ahinya. Kenya okwaywe, siasa to bro timore. To kata kineno kata nyim gazet mwachako godo, governors gi jolup gi nigi ywaruok. To kata political parties be nigi ywaruok. Koro gitemo mana strengthens party gi. Kono. Bede jatend piny bende noseyo kata mna moko kuom jotele e gwenge mag Masawa mabedo osebedo kata mna ka ok chwal dongruok to gitenore kod weche mag siasa. Gin ging'iyo higa mar 2027 kar mi gitino oganda ma pacho kendo. Odiochieng' manyoro kendo nitiere gwenge mago mag Murang'a. Naneno kanyo ka jalup jatend piny Kenya be naneno kosoko wang'a mano jaod bura mano Magatanga mong'ere kaka Edward Muriu ka bende wacho ni usebedo gi akwede mathoth ka bende ung'iyo jalno ero ma bende dwaro bedo jalup jatend piny e higa mar 2027 kar miutine oganda. Koro ibiro bedo kisomo sigana makama e ite mano mar 6. Kwadhi mapiyo piyo nikech ang'e ni koro saa 1 rodhi karomo. E ite mar 10 bende wanisomo nitiere sigana momeny kanyo kaka achiel kuom jogo eko ma bende alap dhoge ndendong ne bedo jatelo e gwenge mag Tiati. MCA moro kaka noneggi e kinde ma bende nagiywere mag gwenge mago mag Marigat. Kwadhi mapiyo piyo Charity. Hapa ni wadhi e machinglo moro ma bende naneno ka e ite mar 18 gi wang' mar jafwambo machinglo no akeni ni nene nade aneno ka ng'ato oketne pacifier gin gik moko ma nyithindo dhodho akeni mano tiende nang'o machinglo makama ochiegni biro ni kanye wang' jowi. Charity nene nade ma naneno ka ma dong en tich mar AU ma Raila kata baba dwa kawo chande. Koro ing'eni pacifier tiketo nega nyithindo mondo odhodhi mondo kik oywagi. Donge kini nyathi tiketo nega gini mondo odhodh matin kik oywagi. Onge chak kanye na ena gimi dhodha to onge gimoro. Koro akiani ka otem Obasanjo to ng'ami Obasanjo ema miye ka. Koro akiani otemo wacho ni gini en onge gimoro nikech pacifier to onge ga kata chak idhodhe ga dhodha kamano. Akenya koro mgejo ng'ini no machinglo mantiere yamo nade nikech king neno kada mna picha mamalo nitiere kaka jalno achiel kendo gulu ire ite koso temore nade kanyi neno ka kore miye pacifier kendo pacifier no ndikni AU job to kenene ne ite mogik kanyo ka koro ketne kanyo kendo ni winje nade nyakoro mgejo iwacho ni pach jasomo upogre gi pach jandiko donge aya ka nido thuolo bende isom ite maiye gazet maiye mar DN2 The Voice ondika kanyo ni the AFCON experience wang'eni tuke mag AFCON norumo kanyo chieng' tarik 13 mano mar dwe ni tuke mabende nochako chieng' tarik 11 mano mar dwe mokwongo. Wach machiel mabende naneno weche matimore e counties ka itinga The Voice ni tiketo piny tibo neno weche matimore e counties. Wang'eyo ni Andiwo osebedo ka nego oganda ahinya gwenge mag Masawa naneno ka ji mohewa par notho kaluwore kod kuong' manolos e yo marach. Bende naneno kendo chieng' tich adek mano mar jumani e gwenge mag Kirinyaga ng'at achiel notho kaluwore gi madho kuong' molos marach ka ji 2 nobedo muofu.
mane gwengegi pod mana masawa mar piny Kenya. An penjruok ma penjra en niya, jogi ong'e chiefs makagi donge ging'e jok maloso kong'o gi ging'egi, ok en ni jogi kiagi. To naneno kata jalup serikal kata jalup Ruto, Rigathi Gachagua, nowacho ni obro deal gi jokong'o joma uso gigi. To inyalo paro kata nyicha nentiere kong'o manolal exhibit, to nowachre ni polise manokao exhibit gi ema kendo nodogo uso kong'o ni manonego ji. Koro owinjo wapenjre ni to sama kong'o ni imed lose nang'o to wang'e jok maloso dak jogi makgi makawnegi okang' maber makgi matwegi nikech ginego ji githo. To kwa medo mana go koko to waling wang'e jogi gin jomong'e. Koro serikal owinjo kaw okang' maber, okawne jogi hatua. Aparo ni loso kuong nego bedi kaw ne okang' kata bacho ni chik nego bedi kaw kore nikech koro ka ji lalo ngimagi nikech madho kuong to debe bende osego, koko bende osego ahinya gwenge mago mag masawa. Adwaro mar mondo motiek nonro mar gazet nyakwarom Gajwang' weche motenore kod tuke bende nitiere ka. Aneno kanyo Charity ite mar 38 gite mar 39 nitiere achiel kuom thuondi e pacho ka yote ni Kenyan Legends ma bende naneno kanyo ka notho maniluonge ni Henry Rono notho odiochieng' manyoro. En achiel kuom wacho ni jong'wech marahuma ma pacho kaendi ma bende osebedo ka rengo ng'we kinda mane higni machon. Koro nong'elo rengo odiochieng' manyoro ka entiere kod higni moniang' nikech nonyuole kanye higa mar 1952 nyaka odiochieng' manyoro mane en chieng' tarik 15 kama bende koro nong'ielo orengo. Tipo magi ochiw kanye ite mar 38 gi 39. Mita nitiere wach moro kendo mano mako wang'i kapok aloro nonro mar gazet. Koso weche motenore kod weche motenore wasewacho. Aya, wach mogik Charity kwa tieko nonro mar gazet. An wachna mogik en mana niya, nyikwara mogik. Owinjo koro kaka joma yowere matindo owinjo wachak donje siasa. Nikech ineno ka koro jok madongo ma wategemea kaka Raila Odinga giwewa, gidhi. Koro winjo rowere wachak donje wach siasa to wadonj motegno. To kik wadonj adonja go koko, kik wadonj pado ji, kik wadonj goruok, no wadonj gi paro ni wadwaro dhi e telo mamalo. Mane gima dang' konyo kaka oganda jo Kenya. To kineno kata mana jo siasa mar rowere pacho ka bineno ka gitemo kany matek kar nyalo margi mano mar bedo gi mbi. Nitie matemo to nitie ma ok tem. Nitie ma duoko wachien kabisa. Koro owinjo wachak paro kaka joma owinjo wachak paro gini, wachak strategize maber kaka rowere mondo wadonje siasa ni nikech wamedo rito Raila osewewa ka nyithi kiye. Pok oyudo lakini aneno koseyude. Wamedo rito wabo bedo nyithi kiye pile. Kar nyithi kiye na paro ni paro to pogore kanyo nitiere jok ma omor gi dwaro makamano to nitiere jok ma samoro dwaro makamano ok omoro gi to bende wang'e ni mano bende lemo maduong' nikech bedo jakom riwruok mar African Union bende wacho ni en lemo maduong' ahinya. Charity agoni erokamano ahinya. Higa ng'eni pod odong' wadong' gi higni madirom adek mondo wadhi yiero maduong' nikech wantiere higa mar 2024. Yiero en higa mar 2027. Ne rowere ma Charity kwayo mondo riwre gi telo. Haya, un kanye. Charity agoni erokamano. Amba go erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwarom Gajwang' sa achiel oseromo gi dakika 8 mano mar okinyi. Gi kanyo makelo wae giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard dhi nyiew. Nase gisino kiny makawuono The Standard nitiere gi ite ma iye mong'ere kaka Pulse. Gazet mar Daily Nation nitiere gi iye mong'ere kaka DN2 The Voice. Weche motenore kod somo tenders bende minyalo yudo e gazet. Weche motenore kod tije bende nitiere e gazet. En mano ok wanyal ga lando gi duto te kaluwore kod thuolo. Wakaw yo matin abiro gi twak e chenro mar Rupin. Ikidhi mabor.